kukubaliana. Jokanyo mag Operation Linda Ugatuzi oyango mar kawo okang' mar chwalo andike od bura mamalo mar kwedo yore michwalo godo dongruoge mopogore opogore e gwenge ma pacho ka ahinya to mago madongruok mag apeyni mitimo kod Kenya magiwacho ni oweyo oko gwenge ma Nyanza ma biro kaluwore kuom tenders 165 mag gero apeyni. Gwenge ma Nyanza onge gimoyudo gino makoro giwacho ni dhi medo thiro dongruok e alwora ma Nyanza e yore mag ohala kod loso thuolo mag tije ne rowere mosebedo kayuak ni onge tije. Wach mar barabara ma Kenya yando timo ma out of 165 road projects Luo Nyanza onwango 0, piny ma Gachagua onwango 40, Ruto onwango 60. Mano nyiso ni maendeleo ma aedo timre Nyanza biro bedo marach nikech jo youth dwaro tije, gik mag usafiri, gik ma bedo transported mondo ji olos biashara biro kethre. Sana sana barabara mowuok Kisumu kachiko Busia okethre sana. Gachagua nowacho ni ng'ata ma wabunge kokogo kura no finance bill or finance act to ok migi barabara. Koro wachne no ochopo kare I wach ma Kenya attendance. Emomiyo barabara richo Siaya moloyo, Kisumu moloyo, Luo Nyanza mtego barabara mariche moloyo te. To Luo Nyanza bende chulo ga fuel levy mitumo ga road maintenance to road construction. Paro mopogore opogore medo nyuolo